igi ngama meswa gin state agencies. Ke state agency okaw case botero ni DPP. Bu DPP recommend ngani ochabo charged. Kendo giluoro gidhi negotiate ngani korowe. What informed you samani charge ngani? And evidence mani nigo makoro sani onge. The other end in court. Court hear adjournments from lawyers. Credible evidence, witnesses. Lal or tho. Or ginwang yuma gigajarego. Koro gibedo rogue witnesses. Mane gimosogo wapiny. To kod pap michiedho. Ke gavana kadhe ugonja. To kuongo olo pesa njo pikipiki. To joka de kacha. Oh, ngato ko wado amoro ko sude ni cannot go nikech the next thing mobro nwango en ni sude ne mibro kuongo yecho. And the end this suit is not less than 18,000 shillings. To ngamado ayeche to misling mi abich no be shut down. You see, so character management is a problem. Not Nujio Kenyan informed position. To governor, the situation is set in that level. To Koro Duara Joma informed, Donya Lungo Jomoko, in a put Moroma high level. Kechokunyo public participation negative Nana, Korgo and Kadi Korsiro. Inyano Joma informed in that area. Nikiche, I believe Nukate Joy is in Jomekoni Grankucha. Minyalo informed governor very well. Anti-Chulu Basari Mangan. Why can't we find a way on how one you reduce watchman school fees? Kata pesa mimi yoji ni kubasari mab governor ni. Ka wait risk ndio mama through my constituency to get free education ni dala. Koro ngamadu atero nyathine boarding. Ka wanje wanoso maranda. Ka koro baba na fail na de boarding maranda. To kore ne mochul ni kech mano koro feeling mare. But serikal to so no free education school de wan go igweng wan gi sidindi wan gi semenya wan gi karapul gini kucha koro ji ong'en an kechanto aonge pesa manyathina nyalo dhi malo free education nitie penka but kanyalo ng'ang'ana to nyathini ater kama no tere so that you treat people equally nikech gik mago wa piny en families mabende neno ni manie gi chiemo matend gi gine magiero gik nono saidi en midwano aneno modhe kawo form mabasari both in the constituency en mokawe ka governor en mokawe presidential jomi neno ma ji pako ga mipamre ga ikondaragi magi joma hero gik nono mogik. Our problem, okay, your pain, one money go a coin. You just got a dear man or so. They don't get public participation. Like in Ninja, the school tomorrow, Nikichi, or what do Moronio to pay to the school Machiano? That one was also participation. But then participation in the sense you used to admire. Ninja law admire. Give more to Morena Puanacha. And one somewhat more budgeting. Budgeting magwa duto ginga gik ma end up in infrastructure magedwane ge kwal. You and I know get a classroom should not cost more than 500,000 kara 600,000. Magijene sani school de masiayo ne gubergane gin block te kada nikech what you ordinary block mar bricks wo bricks mo one of the school de through duto are in good shape. Tomano kwa sebedo kwa neno. Yeah, nikech budget onge. Kacho imigero kusilinga la budget choma do udi areo. De la kumoro. Choma do udi areo. You and I know you cannot cost. Kadan ka gero choi dalawa. I've never used more than 300,000. Wa winja ne Kevin no sindo kendo ere kaka jopiny nyalo kawo jotelo gi mar mondo mi obed account mana kaka winjo kaka Nduku wacho ni nyalo bedo ni pesa iketo ne projects to pesa makamago la majapinyo koneno kata ber mora mora projects mabende ichwalo nyime nikech no ka hikomenda ni projects makamano kuno rumo hikomenda machielo kendo podo chako medne pesa ma onge wacho ni pesa makama emanwa tiyo godo rem nitiere ka okoro wamet inyalo yudo ni keta kendo mana pesa machal kod mano keti ere kaka jopiny nyalo kao kata keto jotelo mantiere counties accountable mar mondo mi dongruok obede counties magwa makaluo mana kaka counties moko mosebedo kwa nyalo tiyo godo kaka ranyisi. Nitiere yore mang'eny ma Tom owacho no, for example institutions owacho EACC owacho DCI for investigations mago anyalo lungo gi ni very high level and probably detached
from the citizen nikech